Nyasi mar dialo odiechieng' mar pith rech nyobagi e pachoka kendo piny Kenya nyoriwore gi pinje mamoko e chenro makamano. Kata kamano ofwenyore na Apisas mag chiwo arita e nembe mong'ere kaka Coast Guards moloyo te gwenge ma Nyanza osebedo ka rocho ratich jolupo. Kaluwore gi chal makama, jotelo mopogore koro dwaro mondo oket okenge makare ma tieko midhiero ma jolupo e gwengego kadhe moloyo to kaka isolo kuomgi omenda ataro mar chik. Jafwambo marwa Nyakidi leronwa mathoth. Piny Kenya nyoriwore kod pinje mamoko mar dialo odiechieng' mar pith rech. E kindego nofwenyore ni jogo machiwo arita e dho wedhe mopogore kata Coast Guards ok osebedo ka chiwo arita makare kendo gisando jolupo ahinya to e gwenge ma Siaya. Koloso e kinde nyasi manyobage dho wadh Luanda Kotieno e kar chung' od bura mar Arieda County ma Siaya. Jaod bura mar Arieda Utende Amolo ochiwo siem mager kendo wacho ni nyaka keto okenge makare mag neno ni tim makama orumo. Wach manyosir kod gavana ma Siaya James Orengo. We cannot turn fishermen into places of collecting illegal tax. So I want to plead with you, and I mentioned it when we was doing that survey, that you must caution the Coast Guards against that habit. Lakini wale wako hapa, it will be very difficult to change their behavior. They have now been used to harassing and getting little money from fishermen, fisher folk. To change them is going to be very difficult. Kaka yo marji warita keno nyiso dwach piny owacho, Orengo koni Apisas mag joka Coast Guard mosebedo ka roko ganda nyaka gol kendo kel mamoko. Ka okwayo komishona magwenge ma Nyanza mondo ota chenro mar neno ni Apisas mamoko manyien okel. I ask you, the regional commissioner, talk to the authorities in Nairobi and the entire team of Coast Guards in SIAYA, the personnel, not the establishment. The entire personnel should be immediately withdrawn, and you bring a new team with fresh instructions. Jagoro mongirore migao mar lupo Bet Sinjagi bende nyosingo kendo chiwo ler kowacho ni sirikal ok bi yiene Apisas marito dho wedhe mondo roch ratich jolupo. This is not something to be discussing and fighting over all the time. We need to ensure our fisherfolk are protected, they are offered the necessary security, and they should not be harassed. Otherwise, I don't think even the governor or the minister will continue begging for services to our fisherfolk. Jalup jatend jotije sirikal Eliud Owalo manyolo selo jatend migao mar lupo Hassan Joho nyochiwo chik ne komishona mondo bag romo mar jokanyo e sekta mar lupo juma mabiro kaka yorno mar tieko midhiero ma jolupo kadhe. For a start, we have agreed with her that next week she is going to convene a multi-sectoral stakeholders forum under her leadership so that these issues can be discussed and an amicable solution found. And if no solution can be found at that level, we are going to escalate that to the national level and we will intervene to ensure that we get a lasting solution. Nyakidi, Ramogi TV. Landruok makute magayaki osemedore